Chielo e kaunti ma Homa Bay, riwruok mok mar piny owacho mong'ere kaka Habitat for Humanity Kenya ka omakore kod bad migawo mar doho obago chenro mar chiwo puonj ne oganda mawuok e kar chung' od bura ma Ndhiwa e weche ratiro mag lope gi kaka ginyalo tieko weche mag lowo ma ok ywaruok obede. Chenro mar ndalo adekgo madhi nyime e apis ruoth ma Got Kojowi bende nokelo kanyakla ruodhi gi jolupgi, apisas mawuok e bad migawo mar lowo kod tend arita kwe e sub-county ma Ndhiwa ma en bang' yangore ni buche mathoth ma iyalo e doho ma Ndhiwa otenore gi weche mag lope ma bende osekelo gwandruok e kind oganda kod kata nek ka ilaro lowo. Moko kuom gigo ma chenro no geto en miyo jopiny puonj weche mamulo loko lowo kata succession ka oluchike kaka our chiefs here who are people who employed to bring peace in the community. If there is any dispute, the first person you start with is the assistant chief, the area chief, before you go ahead to resolve these small disputes. Because in the community, unge very well ni matulop joka ngane to kigo kioge ngane to kai mugike to kai muchopi. Doge kamano. So tukiweza kutatua haya maneno ya mashamba, pia sisi zile kesi tuko nazo kotini zitapungua. Hatutakuwa na kesi za grievous harm, watu wamekatana mikono, vijana wanatembea na mapanga kwa nguo wakitafuta watu ambao watakata kwa mambo ya mashamba. Hizo kesi zote zitapungua. Land clinic ni wanyalo kele different partners machalo kaka magistrate, the principal magistrate mar Ndhiwa Law Courts, wanyalo bedo gi okinde maya e Law Society of Kenya, wanyalo bedo gi wakili mochung' ne weche mag land e Homa Bay County. To wageno ni kuom ndalo adek gi community members bro nyalo yudo the legal aid gi legal services e weche gi mag law ka gi present weche